Nyakoram gajon kamoro mora mintiere par nyalo luwo wechegi heyonero mbui mago ganda wantiere achiel kachiel mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Bedo koro nyaka giko nyinga Sharon Onga wantiere ka kod Lizo Tieno mabende konyowa e loko wach machiegni. Duond bura mar ODM biro bedo kod romo moyiedhi mar puodho chenro margi mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. Jakom mar ODM Gladys Atieno Wanga olando ni romo no biro betie ka gisetieko lorore piny Kenya mangima ka gichoko paro mar jokanyo magi e wi chenro makamano. E twak mane gitimo kod jotelo, johala, rowere kaachiel kod jodongo gi jolony makaluo, jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga ne olando ni romo no moyiedhi kata Special National Delegates Convention NDC ibiro bagi mar miyo giteko mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. As a party, it will not end here. The consultations will continue tomorrow in Kisii. We will go after that to all the 6 counties of the coast. We will go after that to Kajiado, Narok, Samburu. We will go after that to Turkana. We will cover Nairobi, all our bases. And after that, we shall have a special NDC. Our ED Oduorongwen is here, where this decision will be endorsed. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Kauloso motelo e burano. Ugai mar ODM Daktari Oburu Ginga bende no jiwo ni gibiro bedo e lai manyime mar keto winjruok kod duond burano mar UDA moluore kod lek mar mane osenindo Raila Amolo Odinga. An ang'eyo ni jatendwa mar Raila nyocha nowewa ka wan e sirkal miluongo ni broad based government, to ok nowewa a broad-based government gimudho, nowewa a broad-based government kawan gi 10-point agenda. Kato sebedo ni paro osewuok mopogore duond bura mar ODM kaluore kod yo magidwaro luwo ka gichomo yiero mar higa mar 2027, ne giwacho ni mano konyiso ne gibarore diere kaka ilieko. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures, and once they are approved there will be no reverse gear. We will be moving forward on our way to Canaan through Singapore. Kanyo kora adong kaka Joshua mane kaka jakom Raila nowacho ni wadhi Canaan, to an kaka Joshua abiro neno natero u Canaan, tatero u Canaan kaka adhomne Singapore. Koloso e kinde romono, Seneta ma Kisumo Tom Ojienda ojiwo ganda luo mondo olos kod duol achiel kendo ser jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. One day as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership, that we work with like-minded leaders, that we work with President Ruto to the next level, but we leave the party organ to ensure that the details of that relationship is worked in a document that will see us to the next level, because we must be part of the next government in 2027. Governor e county wa Migori Ochilo Ayako wacho ni nyaka kasro kod twak kaluore ni thuolo onge komedo kwa Uganda mondo sir Oburu Ginga. Ni daktari gwela jogi wan wasemi matoka mwakama no moke osedhire koro ringo wan wasedonje iye mtokani ringa dhia uye ni ji odonje kose kiki donje. Duond bura mar ODM kiny tero romo mar choko pach jokanyo e county ma Kisii ka buche mamoko bendo chan tim e counties mopogore. Sharon Onga, Ramogi TV. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate kendo jakanyo mar UDA